nado rinda ndege mano wito monde ariyo kinyasi aboro Naivasha flat nyaka kawuono an mawuoyo kiny nyaka kawuono ang'o ma wagen tang'o ma wadhi gen weu bedo ni un jo-yes to kit un moywak ka stes negou ok wanyayie wach aina no muma siro niya ka ruoth ni duk to rwak law to kok irwako ruoth law wich kuon nodongni akwayo jekonia chairman malu council of elders dhi kone Baba Raila Odinga niya obede jatelo man gi rwading English kuome Raila Odinga okia rwading joma osetho gi Raila onge moseriwad gin ji achiel e South Nyanza mangima kitimo appointment dhi Siaya onge madhi South Nyanza nyaka ji riwre mano gima nowacho bas Jaluo tukae chini ahora kweur dagi kweur baba